Ramogi TV, Migori. Eweche mamoko en ni jodak gi johala mag Tarwet location e Kisumu kaka chung'od bura ma Bureti e kaunti ma Kericho kwayo sirikal mondo kaw okang' ewi weche mag njore motimo newa e alworano. Jodak goyango ni kuom dweche 3 mokalo jonjore momanore gi lweny mager osebedo ka monjo kendo kwalo ji. Meshak Yegon ma en wat achiel kuom joma nomonji nolero ni jonjorego ne omonjo watne dweche 2 mokalo mogoye gi gima bith kendo ohinye marach mokalo e kinde ma Irene Chepkurui ma bende en jaohand duka bende nolero ni nowito omenda madirom 60,000 bang' jonjore monjo dukane. Brother was beaten by unknown people. He was injured on the head, and thereafter my brother was taken to hospital where he undergo operation. So we are pleading for the government to give us justice, to give us security in our place. Nyama yangu ilibiwa usiku, nikakuta asubuhi mlango umefunguliwa. Nikashangaa hiyo watu ni nani, nilikuwa na bomoa nyumba yangu. Nyama karibu kilo 25. Nilipia pesa, mimi ni mwana biashara, lakini sijui ni lini. Tangu saa hii sina pesa, sina chochote, na saa hii niko ngumu kabisa. Sasa leo hii wananchi wenyewe wameamua, tukishirikiana na security team tumekuja kusikiza malalamiko yao, na vile tumeamua hiki ya Tarwet kutakuwa na amani. Serikali imechukua hiyo mkono na tumeanza leo. Ile mambo ya security yote wananchi wamelia kuanzia leo. Vijana wale wenye wamefanya kitendo ya kuumiza watu, kupora watu, na wananchi wenyewe wamesema wanaijua, lakini kushirikiana na wananchi na walinda usalama tuko pamoja na kuanzia leo na kwenda mbele tutakuwa. Dumbura ma DCP dhi mbele gi welo margi mari yiero mabiro ting'o bandera mari yiero jal mabiro ting'o bandera ma Dunburano e ng'welaro komod bura ma Olkalau e yiero madundo mibiro bagi tarik 16 dwe mar 7 higani. Jal mabiro yombo e kinde ji 8 go mapiem e fwadho bandera ma DCP e ng'welaro komod bura noero mar Olkalau kod otiko ma DCP koro dhi rakore kod Samuel Mushina Nyaga manoyombo e welo mag Dunbura mar UDA kod ombula 3,221. Nyaga noyombo George Njoroge manoyudo 3,077 kochiwo puoch gi pak ne Nyaga. Jotend UDA okwayo joma moko mondo kaw ranyisi makamano